Kwa kanyo ni ogaye mar jomin buche Nurdin Haji ogolo chik mondo tim nonro kaluwore kod lipot manyo oketi e yamo gi od fwambo moro ni mine ma kwan gi ohewo 70 ne ochun mondo gibed gi achiel e yor anjao eka ndik gi e tich e kembe moko mag chai manie kaunti ma Kericho. Haji ogolo duonde e kinde ma duol mochung' ne ratiro mag kit chwech e pacho kaendi bende okwedo timno ka gilero ni en ataro mar chik ma pacho kaendi ma gidwaro ni jondik ji tich nyaka ket lwasi makare ne jotije duto ma ok oroch ratichgi. Bende ne gidwaro ni okang' mar chik okaw mapiyo ne joma timo anjao makamano. Duolno jiwo oganda mondo chwal lipode motenore kod ratichgi ka gimedo kwayo kembe mondo oket kare okenge mag geng'o anjao kod akwede mag kit chwech kuonde tich. E kindeno, jatelo mane kaunti ma Kericho bende nokwedo wechego.